mag rito ngima rowere. Jatend piny William Ruto kwayo jotend Pinje Afrika mondo okas chenro mar winjruok mar timo ohala e kindgi. Ruto wacho ni oinga mag otese mag wuoth e kind Pinje Afrika kanyakla kod osuru mamoko hinyo weche mag ohala. Omedo ni ohala e kind pinje mantie riwruoge East African Community medore kaluwe kod ni ne giketho ohinga machalo koda magi. Owacho magi e romo e piny Congo Brazzaville kama ne oromo kod jotend pinje mag Congo Brazzaville, DRC Congo, Burundi kod jakom riwruok Pinje Afrika Mano Musa e kind jotelo mamoko. In Europe, intra-European trade is at 70%, while intra-Africa trade is at 15%. Good people, it is the reason why we must accelerate the Africa Continental Free Trade Area. And unlock the potential that exists for African countries to trade amongst themselves.